Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ga ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio ka. Koka ketho kinde abumie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga ok en wendo ahinya en wuod kanye olonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari e penj laktar kawuono machiegni. Erokamano. Yes, an iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An Wood Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Ringa Village. Ringa Village kanya kama kendo mane school manasomo iluongo ni Saria Primary School. Kanya kama nasome koro kanyo ka intiere to indala. Kamano. Erokamano nya daktari. Wamor mar bedo kodi kata doko ni okinwenda ahinya to wadwoko erokamano kuom tich matek mitiyo mar puonje wako tendo koda ngima makare nikech chenro mar penj laktar ka wacho ni ngima en mwandu. Kawuono in madaher mondo mimiwa topic kata twak madiher mondo mi wawuoye. Kawuono wadwa wuoyo kuom rem mar gok. Gok en fuoni mantiere e dendwa ka kendo en fuoni mantiere wawacho ni gok en fuoni miloso gi choke mang'eny. Koro kawuono to gi leche mang'eny. Koro mane kawuono doni mondo watime twa mondo wawachie. Kamano. Waduto te wang'e gok kendo kapo nono ni gok nitiere kod ng'ikruok kata chandruok moro amora ibro wacho ni gok arama. To kapok wadonjo e chandruoge kata rem mag gok moro daktari bro nyisowa ni gok olos kod ang'o gin fuoni gin choke gin leche machal nade kod tij gok kata wadonjo e chandruoge kata rem mar gok mabende twak odiochieng' ma kawuono machiegni daktari. Erokamano. Koro kapok awacho picha abro wacho ni gok en fuoni man gi choke adek. Koro choke adek go gin ema koro giloso fuoni mar gok ka. Kendo gok ni en fuoni mantiere dendwa kwa manyalo wuotho sana. Onyalo ringo sana kendo nyalo wuotho okang' malach mopogore gi fuoni mamoko mantiere dendwa ka. Koro bro yudo ni koro gok ka koro miyo kadwa ni mondo kawuono kodwa ni mondo wawachi ngech wasefwenyo ni obedo gi hinyruok mang'eny sana ngech owuotho saidi. Koro hali mar wuotho ne ni saidi ni omiyo nyalo bedo gi hinyruok. Koro picha bende wantiere go ka mabiro nyiso ni to gok no ochalo nade to kendo choke mage mantiere go kanyo. Koro kaka picha ma wantiere go kani kawuono wabiro wacho ni magi choke adek ma wacho mamaloso go. Koro ma waluongo ni the clavicle en chogo mamalo ka ma bende leche niti ma gi mbele ka. Aito ma to en chogo mar bat en chogo maduong'. Aito ma to yo part mantiere ko mantiere gi chien mar wakanyo. Koro choke gi te gine ma koro giloso joint. To joint ma ibiro yudo fuoni ni ka wabiro yudo joints ariyo mantiere gok ka. Koro nitiere joint mamalo ka mwaluongo ni acromioclavicular joint. En joint mawuok e chogo mowuok e mbele mar agogwa kani. Aito kendo go part mantiere mwaluongo ni part mantiere malo kani mwaluongo ni scapula giloso joint ka. Ka giseloso joint ka kendo bende nitiere koro joint machielo en mantiere piny ka miluongo ni chogo mar omuot mar bat to gi maro pat ka kendo nitiere ka bende nitiere joint. Koro mago ema loso the joint. Aito i joint kanyo gima keto joint go mondo ket joint no obed kama nitiere no nitiere leche ang'wen mamago bende wabiro wacho nitiere leche ang'wen. Koro ler mokwongo biro wan gi miluongo ni supraspinatus ma bende ringo malo mar joint ka. Aito kendo nitiere iluongo ni infraspinatus ma bende donjo gi mwalo kata donjo kobiro donjo e gok ka. Aito wan gi bende maringo gi piny ka waluongo ni teres minor. Koro teres minor. Aito machielo waluongo ni subscapularis. Subscapularis no en to koro oringo gi ei joint iye kanyo. Aito gibiro giloso gi waluongo ni tendon. Koro tendons go ema koro konyo gokwa mondo kik wuogi e fuoni kama entiere. Koro mago ema koro gige maka koro bende ohinyore to wabiro bedo gi tuo mar shoulder joint. Kamano. Kanyo no daktari ema dwaher mondo mwang'ane ni to seche mowacho ni ng'ato nitiere kod rem mar gok ma bende pimonwa gin fuoni gi kachiel kod choke gi kachiel kod kuonde ma giriwore godo kod omuot momako gigo maloso gok ni duto te. Ang'o ma thoro kelo rem mag gok? Rem mar gok ningeche kaka natemo wacho mokwongo ni nitiere movement matimore mang'eny sana e badwa ka. Koro gima biro kelo nwa rem mar gok kopo ni ng'ato inyalo bedo ni itimo tich man gi vibrations mang'eny.
aito waluongo ni repeated movement matimore seche mang'eny, mano wanyalo yudo hinyruok mar leche mantiere gok ka. Aito bende samoro ng'ato nyalo yudo kata mana obedo no onindo marach, oketo pressure e goke kanyo kuom seche mang'eny. To mano bende nyalo miyo oyud hinyruok mar gok kanyo. Aito bende wan gi gima waluongo ni inyalo bedo ni iting'o gima pek, to kiting'o gima pek to leche mwawacho gi yware zaidi. Koro ka leche go yware zaidi, to samoro ginyalo yudo gima luongo ni micro tear, gichot matin. To ka gichot to biro miyo joints go nyalo bedo no kuot kendo nyalo kelo rem. Aito bende ei joint ka mabano bende biro badaye ei diere ka kama siemo ni nitiere gima waluongo ni basa. Basa no en kaka bor mantiere e joint kanyo, mon nikech awacho ni movement tiere mang'eny. Koro bor nitiere iye kanyo makelo lubrication, makelo mo e iye kanyo mondo mi joint mondo kik otuo. Koro basa no en bende kokuot to onyalo kelo rem, nikech kokuot to koro ibiro ni joint ok nyal yudo thuolo makare mondo songi. Aito kendo bende machielo wan gi gima waluongo ni capsule, nikech kaka koro chogo ni kako tuere kani to nitiere jwala moro mamake iye kanyo. Ka en kama to nitiere jwala moro mamake mondo kik chogo no dislocate owuog oko kendo mondo beda iye kanyo. Jwala no bende kobarore bende nyalo miyo wayud rem. Koro jwala no waluongo ni capsule. Koro koyudo gima iluongo ni capsulitis to koro joint no bedo no kuot kendo koro ok nyal songo malo. Aito bende ka koro wan gi gima luongo ni tiyo bende kosedonje iye kanyo. Aito gi arthritic changes bende kodonje iye kanyo. To nyalo miyo wayud problem mar gok. Manyiso ni rem kata chandruok mar go gik mang'eny mokalo nyalo kelo kopogore kod tije ma dijitiyo, kapo nono ni nindo marach, kapo nono ni leche go kata ringo go tiere kod yiech matindo nyalo kelo rem mar go. Kamoro kanyo bende awinjo ni kapo nono ni basa okuot, ma bende en bor kata mo mamiyo kanyo bedo mayom kokuot. Ok ang'eyo gima nyalo kelo kuot mar basa, ibro pimonwa kachiel kod capsule ma bende wacho kacha ni kapo nono no yiech to nyalo kelo chandruok. Aito machielo kendo bende manyalo kelo rem e kanyo nyalo bedo gima waluongo ni koro referred pains. Samoro ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo mar ng'ut, to leche nerves mag ng'ut ka ohinyore to samoro nyalo tero rem e goki kanyo. Aito bende samoro ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo mar liver, en kata gi tuo mar gallbladder, en kata gi tuo mar heart, to mano bende samoro nyalo kelo rem kanyo. Ae sana samoro kopo ni gallbladder to kenda gi the heart to ka nitiere on the left side ema pain nitiere zaidi, to mano bende nyalo nyisi ni samoro ng'ano nyalo bedo ni en gi tuo mar ang'owa mar the heart. Koro nitiere bende referred pains manyalo wuok ni pains go gen kamoro e dendi kanyo to bedo referred kobiro mondo duoge goki. Apart from kaka muscles go to gi leche go bende mwawacho go. Koro magi gik manyalo kelo nwa rem mar gok. Manyiso ni gin gik mang'eny mokalo daktari. Gin gik mang'eny Ruth. Kapok wadhi e referred pain kata rem mowuok kuonde mamoko, ang'o mane nyalo miyo basa chakuot? Daktari kinyalo mulonwa mana matin nikech debed ni en movement cha, debed hinyruok, debed ang'o, to kata jwala mani pimonwa cha, ang'o manyalo yieche? Accidents, koso trauma gi kainago? Mano penjo maber. Samoro ng'ato nyalo bedo ni oting'o gima pek, to seche moting'o gima pek to leche mantiere mowacho ka nikech gichalo tonde momako goki kacha, to nyalo bedo ni gipasore. To ka gipasore to gidhi gidiyo basa cha, to mano nyalo miye rem. Aito basa samoro bende nyalo bedo ni igori e gimoro, kata bende nyalo bedo ni ituomri gimoro matek, mano nyalo miyo yud rem no. Kamano. Ma gin gik mang'eny ma nyalo bira kigin kata moa kama chielo. Moro kaka wamedo dhi nyime kod twagni daktari, gimomiyo ka ng'ato tiere kod chandruok mar chuny kata mar adundo, gimomiyo nyalo bedo kod rem e gok, mago wabro ng'iyo kaka wamedo sudo. To pimnwa mana matin, ka ng'ato tiere kod rem e goke, bende nyalo tero rem kuonde mamoko kata hinyruok kuonde mamoko, nikech hinyruok kata rem kuonde mamoko nyalo kelo rem e gok. Gimotemo wacho ni kopo ni rem nitiere e gik mwawacho ka, e visceral organs mwawacho ka, to mano to nyalo tere pain e gok. To rem manyalo wuok e gok ka mana kopo ni kaka ma e gok.
Koro wanya bro ni samoro kaka iluongo ni magi nitiere the biceps nitiere muscles miluongo ni the deltoid muscle. Koro deltoid no bende koponi nyalo bedo ni ogore ohinyore gi e bat badika to ninge attachment mar duogi e choki gi malo ka mano nyalo biyo iyud rem madok chien gi malo kanyo. Koponi mano nyalo hinyore to most of the time ibro yudo ni pain no ena nitiere en localized kanyo ka en mar gok kamano. To ok ni mar gok wuon to dhi kelo hinyruok kata rem kuonde mamoko. En obiro bida ni en iye kanyo kamano. Magi duto te mane mathoro bedo mang'eny. En ni kiting'o gima pek oyware to lecho chot. Mano ng'eny zaidi. Aito gi mar arthritic changes gi degenerative changes bende ng'eny zaidi. Mar referred pain mar adundo ok ng'eny ahinya gi ji mang'eny. Ok ng'eny ahinya gi ji mang'eny. Nikech in gik mopogore mang'eny manyalo kelo hinyruok mar kata rem mar gok daktari. Abiro Dr. Hamisi Gokarama. Thoth ni timo diagnosis now. Ka koro jatuo biro ni en goke rame. To gima waduong' mabiro timo en wakbiro kawo historia mar jatuo. Wabiro bedo kod jatuo piny to wago kode mbaka. Kwasego kode mbaka to biro nyisa ni daktari rem marama ni awinje kating'o bada ni malo. Eka winjo rem no. Koponi jatuo wacho ni winjo rem koting'o bade malo to mano nyisore ni en muscles leche mohinyore. To koponi jatuo koni ni an kanindo gotieno tawinja ka pain no rema. Manyisore ni ok otime ni movement, onge movement moro matimore ok ochor bade to winjo ka rem no nitiere. To mano nyisore ni entiere ei chogo. Ena ei chogo. Ena pain rem mantiere ei chogo. To koponi en referred pain to biro koni ni owinjo kata ka pain no owuok gie kore to ringo ka gimo bire bade koko mando biro winjo kata ka numbness to mano nyalo ng'eyo ni en referred pain. Apa ni mamake kanyo mana matin kopogore kod kao history wuoyo kendo gomba ka gi jatuo ni chandruok nyalo bedo ka ngotimore kiting'o bede ni kinindo kichiewo koso. Kopogore kod mano ang'o gini kendo mitimo mondo mi fweny ni en chandruok mane mantiere gok nikech ka osefweny ni en chandruok mane kokinyalo many kaka ikonye. Thoth ni daktachi wacho gani ok ginyalo wacho ni chandruok en ma nyaka gitim diagnosis makare. Yenwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi kidieny mar ariyo nyakwara Muga Jwang mokadwa no bai kata matin omiyo kiki sud kata matin. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Familia yote come through Chris Kwani. Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial
487 *5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Teacher Beach, kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Maintain your position. Either you can fire goody local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Seche ma isechako winjo rem kata ichich ni nitiere kod chandruok e goki, kik ichaka timo thieth kendi in owuon nikech ok in laktar. Moro nyalo chako thiedho gik ma ok ing'eyo kata matin. Ber kidhi ir daktari molony mondo mi otimni diagnosis kata otimni nonro makende. Kanyo kama ne wantiere kapok wadhi e yueyo ni itimo nonro makende. Okang' mokwongo mar timo nonro en kawo historia. Ni to en ang'o kata ang'o manotimore mani chako winjo remno. Kowuok kanyo daktari titimo ang'o kendo? Koro kwasekawo historia mar jatuo mosenyisowa gima timore, koro wasefwenyo ni problem ma en godo onyalo bedo ni en gi leche mohinyore kata choke mohinyore kata nyalo bedo ni en gi referred pain. Koro wabiro fwenyo ni jatuo ni ere kama koro odwa tere next in terms of investigation. Koro kopo ni en gi problem, kwa neno ka problem nitiere leche, to wanyalo tero jatuo ni mondo wadwa tim gima luongo ni CT scan kata MRI. To kopo ni waneno ka problem no en e chogo, ti wanyalo tim CT scan to kata gi plain X-ray. To ko waneno ni kopo ni en problem mo samoro obedo referred kanyalo wuok ni en tiere e heart kata nyalo bedo ni en e liver, to wanyalo refer jatuo ni mondo dhi onene gi physician mondo wang'e ni watreat gima owinjore bed ni wathiedho. Koro kwadwa ni mondo wathiedhe thiedha gok ni gok remo to kwang'eyo gima nitiere the problem. Ka en referred pain, to ka ok en gima wanyalo timo, to watere daktari mowinjore bed ni nene. To kopo ni en muscles ema bedo ni remo, nikech muscles bende ok ginyal nenore e picha mar plain X-ray. Koro nyaka timne gima iluongo ni MRI. Koro mondo wang'e ni to ere kama problem no nitiere. Kamano. Wantiere kod pichni mopogore kaka mag X-ray, ok ang'eyo ni X-ray, MRI tiwacho ni ng'enyne mar muscles, Mar muscles to nerves, soft tissue injury. Seche wacho muscles gi nerves, magi wacho ang'o daktari? Nikech adwa ni nyaka dawa mane kor gweng' cha owinj maler gima wacho. Kawa wacho muscle en manyisore ni ring'o. To kwa wacho ni nerves, to nerves en pipe kata en ler mapitisha makadho wanyalo wacho ni stima. Ochalo ka gima stima kadhe e mamiyo chalo stima ka gima ringo. Koro mago to inyalo ne mana maber kigo MRI mar gok. Kamano. Samoro ng'ato nitiere kod referred pain kata en rema mabire gok kowuok kamachielo. Nyalo bedo ni wuok e adundo, nyalo bedo ni wuok e chuny, nyalo bedo ni wuok kuonde mopogore kaka ni pimonwa cha. Moro nyalo bedo ni en mar hinyruok, samoro ng'ato nonindo marach, otiyo gik mapek kod gik makamago. Thothne ranyisi maka ng'ato winjo to nyalo wacho ni nyaka bede ni to en rem mar hinyruok, to to en rem mowuok kamachielo. Koro kaka pichni ma wantiere go kagi,
kwa ng'iyo ma tibro neno kama injury mare no nitiere chal en ka gima en ng'ute ka tibro neno ka gima kwar ni ringo ka gima okelo rem ne goke kanyo koro mano ki jatuo biro nyisi ni rem no owuok gi ng'uta koringo ka gima obire go kaka koro biro chako to ng'ute no ang'o manyalo bedo ni nitiere jatuo biro mi direction ni problem no owinjo kuma owuoke no owuok kanye to kuponi en pain ma samoro nyalo bedo ni owuok kata ka ni e kore mar adundo to mano bende ibiro fwenyo kokoni obiro koni kimule to kiwinj ka rem nitiere to eto wacho ni rem nitiere kanyo kitimo ne movement to kiwinj ka rem nitiere kanyo to ibiro fwenyo samoro pain ni en pain mowuok e adundo kata mowuok e liver aito mago to bende wanyalo refer mondo wadhi wane gi daktari makare to mag choke mar choke kachni wantiere kod chogo ne wantiere kod muscles mar chogo to obiro kon owinjo rem no konindo oyweyo to owinjo winja rem onge movement pok otimo movement akini owinjo rem koro mani biro fwenyo ni en chogo to chogo no bende kuponi yore odhi ogo picha tibiro neno kata ka koro muot mar chogo cho chamore kendo ibiro yudo kata ka space mantiere joint kanyo nyalo bedo no oregore kendo rumo kendo joint no makore makabisa to kuponi nyalo bedo ni en kata no tur kigo picha tibiro neno ni picha no wacho nitiere kaka chogo bendo to kamano wamule daktari kidienje mag rem mag go kama nyalo biro kod higni nikech kanyo bende ni mulo no ani nyalo biro kod chandoge mopogore opogore kaka higni medo niang weche mag arthritis medo donjo kod gika inago mag higni gito ranyisi thoro chalo nade mag higni ibiro yudo ni ngeche kaka joint ka wan gi gima luongo ni synovial fluid mo nitiere iye kanyo koro kaka ng'ato bedo mang'ongo kose gi higni 60 kodhi mbele to mo mantiere joint no chalo bedo ka koro dok piny koro ka joint dok piny ai tibiro winjo ka koro samoro kata ko omulo ochono goke nego to goke no muodore koro ka gok muodore kako medo muodore to samoro nyalo kelo gima luongo ni inflammation e joint kanyo koro biro tamo ma samoro biro yudo kata ka ng'ato temo ting'o bade malo to konyal ting'o bade malo nengeche joint no oseyudo gima luongo ni aviation joint no okonyal ting'ore malo nengeche mo koro mo machal mo ganda e iye kacha koro okonyal ting'o malo koro mago nyalo kelo rem diere moro ne wantiere kod chenro mar penj laktar kendo ne wang'io mana weche mag rem mag choke ainya mag gok gi ni ne ntiere kamoro ma nyalo chopo ma ne ng'ato wuotha topo mana ka goke opogore kata popo ka goke obwasore to onge gima notimo okata ne ntiere kod rem kod weche makamago okang'eyo ka cases aina gi bende isewinjo to ponono ni isewinjo gi ang'o mathoro kelo chandruoge aina gi aparo ni mano no ko wache kidieny mokwongo cha to ero kamano kuom kele mano wanyalo wacho ni ng'ato yudo shoulder dislocation to shoulder dislocation manyiso ni gok owuok kama ne ntiere kacha e socket kacha owuok oko to mano nyalo kele samoro ka ng'ato ne nigi leche ma make mondo bede kama ntiere cha gin weak koro ok gitegno koro ka leche ne ok otegno to gonyalo pwasore mowuogi samoro ng'ato ninda to kochiew to papa ka goke owuok manyiso ni leche go ok otegno leche ok otegno leche go ok otegno koro mbiro yudo dislocation koro dislocation mar shoulder mar chogo mar batni wan gi mwaluongo ni anterior dislocation ibiro yudo ka wi chogo mar batcha o owuok oko ka dugo mbele aito kendo waluongo ni posterior bende owuok kodok chien onyalo wuok diriyo kamano wabo kwayo picha wa mar gok cha nikech adwa ni mondo mi okang kokang mwadhiye to ganda wawinjo ni kare gigi nyalo gatimore nyalo bedo ni inyori moro bende okinyori leche obeda mayom koro goki bwasore abwasa to nyalo bwasore yore mopogore opogore watiere kod picha ni maber okang'eyo ni e socket kacha maneno cha koso ma biro nyisowa koro ma e chogo maduong' mar gok koro seche ma koponi chogo ni endi owuok e socket kama entiere ni owuok koduogo oko kama ngeche ma e tok dhano ma e toke koro kowuok kobiro gi kone ngeche leche mamake gi samoro nyalo bedo ni gin weak ok gitegno ni temo ting'o gima pek to leche kano osechako bedo gi osechako ng'adore matin koro gitegno to gini nyalo wuok kaduogo oko koduogo mbele kone ko kamano to nyalo wuok kendo koduoke e mbele mar agogi koduogo oko kacha ka leche makagi ok otegno makare kamano thoth notimore ne rawere jomadongo
Kosel timore ne ng'ata. Onyalo timore ne ng'ata, especially jok matimo sports. Kaka magi leche mag deltoid mana wawacho ka. Koro ka leche mantiere kagi ok gitegno makare, ok giridore motegno, to chogono nyalo wuok. To kowuok to en gi rem maratari. En gi rem maratari. Penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. En Dr. Hamisi kendo wang'iyo rem mag gok. Gibiro nikech gik mang'eny mopogore opogore kendo kata higni bende nyalo kelo rem kachiel kod hinyruok mag gok. Samoro bende onyalo biro nikech nerves kata gigo makelo stima nitiere kod chandruok, leche kata ring'o nitiere kod chandruok, kata obwasore abwasa kaka wawinjo e kidienye ni. Seche ma nitiere kod rem ni daktari en ang'o gini ma ok onego bed ne timo. Samoro isewinjo ga ka nitiere kod rem mar gok kichiewo, samoro bende iwinje gi e iye e chogo, gin ang'o gini ma ng'ato ok onego bed ni timo dala ka nitiere kod rem mag gok. Okay, wanyalo wacho ni rem mar gok samoro inyalo chako ni gima watimo ni treatment, inyalo chako ni thieth dala. Samoro kupo ni in gi rem to inyalo weyo badi no yue matin kikiti kode mar ndalo matin. Samoro inyalo mobilize go, inyalo keta gimoro maka mondo kongo kwe. To bedo kode madwa dhi 1 week tiwinjo ka rem no pok odok, to ber mondo midhi ne daktari mondo otimnwa assessment, mondo wachek ni gik mwaneno ka gi te onge. Koro kwa secheko magi to wanyalo advise kaka wanyalo mondo koro wakonyi kamano. To ka in dala ka iwinjo ka nitiere kod rem, i-monitor, iluwe kuom ndalo moko matin. Kineno kokalo ndalo modhi 7 to tem matek ine laktar. Mondo idhi ne daktari. To kik wachak ruecho, kik wachak make, kik wachak timo gik mopogore opogore. Kik wachak rwaye, nikech samoro kichako rwaye mapema to ne leche ka ochot. To samoro nyalo wasen. Ai to bende onyalo bedo marach zaidi. Koro ber mondo mego wakuong watimne assessment mwacheke koka mondo wanyalo koni ama inyalo dhi timo kako intiere ka in dala. Ka jatuo advice gi daktari advice ni ma dhi tim ka intiere dala to biro bedo maber zaidi. Kama to king'ato donje adonja nikech nyalo paro ni konyo kari medo ketho. Mana dieri kabisa. Kaeto seche mangi kethe, mori kethe yo moro makendo koro ok nyal lose, ok nyal choke kata ma ang' no med kelo nwa chandruoge mopogore opogore. Kamano. Wadwa ng'iyo weche mag thieth ni to kapono nitiere kod rem mag gok. Nyalo biro kotenore kod gik mopogore opogore. Thothne thieth nitiere koso. Kapono ni thieth nitiere, thieth thoro chalo nade. Kod penjo mang'eny minyalo bedo godo med daktari nitiere studio ka, obro duoki mano kwa duoge kidieny mar 3, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Ibro tudori kodwa yorewa mag tudruok mapile pile Facebook page Ramogi TV #penj laktar kata Facebook page wa en penj laktar. Kaito bende waketo ni namba e screen, ibro yudo thuolo mondo mi igo simu kik isudi. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda Mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwani jafomo nyom nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Asante sana Baba Mwokozi wangu. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Nakumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu akubariki.
hayawi mwishowe huwa mkondo wa mwisho wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan, twaelekea mwambao wa pwani. Ni Safaricom Sambaza Furaha Coast Edition kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Bahari FM, Emma Marevu, Pascal Shanga na Lukman Mahmud, na wenzetu kutoka Radio Citizen, Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, QT, Willy M. Tuva na Mwala. Tarehe 12 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utafunga safari kuanzia Voi kuelekea Maungu, Samburu, Mariakani, Kaloleni, Bondora, Mkapuni, Mazeras, Miritini Stage, NTSA na kumalizia Changamwe. Tutakuwa na zawadi kem kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa wasanii kama vile Susumila na Dogo Richi. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan Coast Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Sungura zetu huwa tunazichinja, alafu baada ya kuzichinja tunazihang, tunatoa ile ngozi, tunazipasua katikati ili tuweze kutoa vile vitu venye viko ndani na kuhakikisha kuwa nyama Tugukoro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Bang' romo gi jod bura ma Kaluo, jatend piny William Ruto obedo kod lalruok gi jodolo mag kanise moko mag Pentekosti. Dibed ni otemo kweyo liet ma jodolo osebedo ka chwakone. So far, wasewito ji 6. Yangore ni pong' mar aoche ma Migori osekelo tho mar ji 6 ei thuolo mar dwe achiel, nyaka ne koth chak chwe. Ikakutikana kwamba wamezika mwili tofauti kwa bahati mbaya, ndio maana wanaufukua leo na waende kuleta mwili sahihi. Gwenyruok mar ringre moko ariyo osuptal ma Kisii ochuno anyuola moro kunyo oko ringre manyocha giiko bang' fwenyore ni ne ok margi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi e studio. Wang'iyo rem mag gok ma bende wayudo ni biro nikech gik mang'eny mopogore. Inyalo gengi, inyalo thiedhgi koso. Wantiere weche mag thieth. Kapok wachopo kanyo, daher mondo mi aparni ni bed thuolo mondo mi penj nikech penjo e ng'eyo. Daktari nitiere studio, obiro duoki penjo duto tema inyalo bedo godo. Antiere kod simu. Halo, penj laktar. Nade. Berainya. Agwero kama nadwa penjo. Go kama oserama ka gigi mang'eny.
Solo lama ka wuto ka winja ahinya kata ka riemo ndega. Awinji koro gigo mak nyaka nyure ma kodwa nago kata machiemo. Aeto kabet kama yiengra to kawinji to ka yiengra to winje ma dala ni sama bet nyaka yiengra. Koro akiani daktari nyalo konya nari nikech bende daktari be komiwa namba to kigo sim to komake ok gimake. Iwacho ni oserami higni mang'eny, higni adi? Higni madena 20. To bisedhi e osiptal kata dichiel? Osiptal kata ka pimo to imiana yien to kata muonyo to kane. Kata poko goye. Erokamano ahinya daktari. Jawinjo wano openjo penjo maber kabisa. Kendo kono wano oriembo ndiga. To gima na wacho mokwongo ni kopo ni timo tich ma samoro vibrations nitiere zaidi. To otetemesha goki. To nyalo miyo leche ka giyud micro tear. Giyech mos matindo mos. Koro ka giyech mos matindo to nyalo miyo winj rem zaidi. Aeto mare ne osebedo kuom muda madhi higni 20. Aeto wacho ni nyaka oyiengre gimoro eko mondo winj ka en comfortable. Manyisore ni leche ka chal ka gima nyalo bedo ni ligaments tendons ka osewere. Koro nyaka gibed supported koka mondo bed no winjo maber matin. Gima dina hero kwae ni omanywa to biro yudowa. Kose yudowa to obi mondo wane ka wanyalo konye. To kata kok onyal biro iro to nyalo dhi hospital machiegni kode. To nyalo gochona to anyalo wuoyo gi dakteche tude gi dakteche mamoko ka mondo wane kaka obiro konye. To mare no inyalo konye. To bende gima kare ka wabedo kod rem kuom thuolo malach kamano daktari? Ok en gima kare kibedo gi rem kuom thuolo malach nikech kibedo kode kuom thuolo malach ibiro yudo samoro by the time makoro dhi daktari to hinyruok osebedore mang'eny mabiro yudo kapo ni kata ne en tendon achiel ema nohinyore to koro ibiro yudo nikech ne awacho ne gin 4 aeto kendo ne wan go jwala mamake cha bende. Koro mago te nyalo bedo nohinyore. Aeto kendo mano bende nyalo nyuolonwa arthritis e joint kacha nikech ka koro inflammation no bedo seche mang'eny. Kamano. Antiere kod Monica. Monica, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Monica. Daktari, an nasedhi hospital moyudi ni an gi arthritis. Ma kanyo nobedo separated gi goka gi bada. Koro nondikna yath mamuonyo for 30 days. Koro katieko muonyo yath to kendo duogo. Bada nokuot to chako ringo duogo kamachielo. Koro en kuot ma kata it na pok okuot. To en rem ma sika gi painkiller. Intiere kanye Monica? To inja higni adi kiyiena mondo mi apenji? An ja 49 years, an Kisumu. Okay. Ruth, abro wacho ni tuo ma bro chuni ni koro ok inyal ting'o badi kendo ok inyal songo to kuot bende okuot to ridore nyaka hips mano nyalo bedo ni hip no bende nyalo bedo ni gi problem moro mamare kien to igok kanyo owinjore omuony yath aeto laktar manene no bende nyalo advise mondo mi odhi otere ir physiotherapist mondo mi one kaka onyalo konye mondo leche go move nikech onge yath ma ibro muonyo mondo mi leche ni oriere. Wabro wacho ni exercise mitimo no physiotherapy mitimo no mano e medicine mabro konye, mano yath mabro konye mondo chogo no riere, leche go riere mondo tingre malo. Koro anyalo kwaye ni obiro dog ir daktari mondo openye daktari to bende onyalo timo physiotherapy bende nikech daktari chama no osencheke monene mong'eyo ni problem no nitiere kaka entiere. Koro nyalo fwenyo ni to onyalo timo physiotherapy koso ok onyalo timo physiotherapy. Odhi ani daktari no kendo. Koka mando bende onyalo dhi manyo opinion machielo, a second opinion mondo nyise kaka nyalo timo. Tapar ni kodhi timo physiotherapy to biro yudo konyruok. Kamano. Kar kuot kanyo bende moro ka odok ir daktari to daktari ne nyalo pimo ne. Nyalo yena ka usido Mary mana kiyena. Yena ru. Hello Mary, penj laktar. Apenjo gimana? Ne asebedo kawinjo rem e goka, koro atemo ting'o ga bada malo samoro to lit. Koro
Ka nindo kawinjo rem kwa mbali sana. Sikumoka ninda ijiwe kata kajiwe. Kawinjo rem kwa mbali. Intiere kanye Mary? Antiere Nyakach. Kobuta West. Daktari. Owinjo ka koting'o bade to chal ka gima en gi rem ok onyal ting'o bade no. To kaka natemo wacho mokwongo cha ni koting'o bade to iwinjo kowinjo rem to manyiso ni rem no nitiere e muscles. To kendo bende chako wacho ni samoro bende konindo to winjo rem no kwa mbali. Koro en gi gik moko ariyo. Chogo osehinyore kanyo aito kendo muscles go bende leche go bende ohinyore gik moko ariyo go. Koro aparo ni onyalo dhi mondo odhi hospital mondo wanene kaka onyalo konye. Kamano. Ma thothne gina rem ma ok ang'eyo gimomiyo samoro wanyalo bedo kod rem to walingo koro dhi kuom ndalo mang'eny. Samoro manotimore nikech samoro luore bende gi specialist ma bende nyalo bedo ni dhi neno. Aito gi yudruok mar specialist ma aito gi kama bende intiere. Nikech nyalo yudo ni samoro inyalo yudo ka dakteche molony samoro ok nyalo bedo ni chiegni kodi to hospital mi dhieno nyalo bedo ni dakteche man gi lony aina ko ok ntiere. Koro forum ma wantiere kani at least wabiro koni ni odhi hospital maduong' mo nyalo yudo daktari kaka orthopedic surgeon, wabiro yudo physiotherapist to gi physician manyalo konye mondo weche ko konyre godo. Erokamano. Wang'ene weche mag thieth mag rem mag gok. Ne wayudo kacha ka tendre kod picha mane wantiere godo ni nitiere gik mang'eny makelo rem gi daktari. Wang'ene yore mag thieth, seche mang'eyo yore mag thieth bende yena mondo miakawie simu machielo. Nicholas, hello, penj laktar. Oimore Nicholas machiegni. Chopo como de penjo niya. Awinjo ga mostly arwako kit lewni moko kendo ni karwako koti awinjo ka bada ma korka chich chalo gima nigi tek gi lit moro ma koro awinjo koyware kodok piny makoro dwaro nyaka miyo support to ka ok arwako lewni mapek law moro amora mapek to aneno sawa ma ang'o makelo chandruogni. Openjo maber kabisa. Penjo mopenjo no manyisore ni posture mare. Yani kako chung samoro kako beto kiro samoro irwako nanga makoro orwako koti to ng'eni koti kirwako to samoro size mar koti neno aito samoro nyalo obana ego koro kobana go samoro minyalo miyo koro mondo mi goki obed relax to ken relax koro goki chal ka gimo dwa kunjore mano nyalo miyo yud rem ka posture mari ok ber. Sana mano nyalo biro kaka samoro ng'ato ka poni en office to jo office mandiko kuom seche mang'eny samoro gi type kuom seche mang'eny seche mi type to koke ni mich itemo mondo gokini go bed machiegni koro mano nyalo miyo posture mari kaka ibedo nyalo bedo affected mano nyalo miyo bende rem gokeni nikech mano biro affect the muscles. Kaka to samoro kanyo bedo wacho ni winjo ka gima goke yware ka gima opek odwa ni mondo mi supporte odwa ni mondo mi osire manyiso ni posture mare kako bedo kako wuotho gi kagno ok ber. Ma bende dwaro laktar koso yena mondo mi akaw simb Dan Mondi koka mondo mi waduogi korka posture ka itimo nang'o. Dan, hello, penj laktar. Apenjo daktari niya. Awinjo ka muto to dendale beko na koni nyaka chindi na koni kendo ilne ko kanya man ko kubelo mane dendi lita tete mo seti bi kum thulo marom nade Dan kani an gi juma chiel to bise di hospital ka di hospital to iyudo ko pima telo ne onge aonge tuo yoyote ko dia mano ne to kare magi to akamuna. Daktari dwa duoki sani kikisudi. Madam awacho ni wach mar ni ka ng'ato tuo to wamanyo tuo to kwayudi no samoro nyisore ni investigations mwatimo nonro mwatimo mar tuo no samoro pod ni gi rem matin koro kopo no nyalo bedo ni en gi rem mothago dende te to dwani mondo tim blood works wang'eni to blood works kani onyalo bedo ni en gi tuo mar kata onyalo bedo ni rheumatoid arthritis nyalo bedo ni nitiere
nyalo bedo ni entiere godo. Mano nyalo pim remo. Samoro nyalo bedo ni en kata gi malaria, samoro nyalo pim, aito samoro bende nyalo bedo ni in gi infection mar blood. Koro infection mar blood no bende nyalo miyi winjo ka rem ng'eny itu atuoya. Koro mondo mi watim investigations go mondo biro konyo wa yud ni tuo nitiere. To ko nyalo wacho ni ng'ato tuo to tuo onge. Koro mano to en gima kaka an ok anyal yie godo. Nyaka wafweny ni koponi ok en ng'ama gima nyalo timo to refer mondo idhiera ne di daktari machielo mondo odhi onene. Ye kamano. Gimoro ni omany tuo koyudi, nitiere gima timore momiyo dendi rach. Nyaka bed ni nitiere gima timore momiyo dendi rach. Koro en ni nyaka itim investigation makare. Kamano. To nyalo bedo kata fatigue, weche magolo jonya ahinya koso mako yoyo matin to bende onyalo bedo abeda maber. Mago bende nyalo bedo, aito samoro bende nyalo bedo ni samoro en gi stress. Mano be nyalo kela remo ngine mane dendi. Mijo ka dendi lit makata kinyono piny. Koro bende sani bende koro wan gi dakteche molony mental health. Mantiere molony mental health. Ma samoro kidhi pimo remo to kibe yude. Kidhi pimo kata mana malaria ok yude. To ng'ani jotuo. Koro koponi ok mantiere kaka nyalo tere mondo odhi one daktari molony weche mag tuoche mag obwongo. Dangni mag paro. Kamano. Tule mama ya wanga mokalo nikech aneno ka Cleophas dwa miwa weche manyien to kapok wachopo kanyo daktari moro nyalo pimo no mana matin no yore mo nyalo rito godo gokewa mondo mi kik wabed kod rem kata chandruoge gi kik dhi ahinya ma ang' obed no wawacho posture. Koro kiponi bedo kata kiti office to hakikisha ni kompyuta mari oting'ore gi malo aito agogi bendo yarore maber mokitike mich aito koponi ting'o gik moko tingik mok pek ahinya mondo we ywayo lecheni zaidi. Aito bende kinindo to kik wanindi gi pillows mang'eny. Nindi gi pillow kata ka en pillow achiel to kuponi winjo ka badi rami konchiel sana to kik nindi gi kono zaidi. Chenji mondo mi until mondo obed ni en gi dok piny makare koki nyalo bedo ni nyalo dok konyo. Aito bende kuponi nyalo bedo ni koro it nyalo timo rako matin mondo lecheni ka bed motegno. Aito kitimo mano to laini biro dhi mana makare. Laini biro dhi maber. To gima ber kod twagni ni thoth chandruoge gi daktari wacho ni nitiere kaka ithiedhogi. Moro kwa chope yore mag thieth to daktari nitiere ka onyalo nyisowa kaka inyalo yude kod kuma inyalo yude mondo mi ponono ni thuolo no tami tinyalo yude e yore mamoko mag tudruok. Daktari nyalo yudi kanye? An kaka nawacho one private practitioner aran clinic moiluongo ni Kilimani Physiotherapy Center. Wantiere Hurlingham kama nitiere Nairobi Women's Hospital. Wantiere i hospital kanyo Hurlingham room 314. Kanyo ma wantiere kendo namba mar simo mar office en 0707 93 50 19. Inyalo nuanwa 0707 93 50 19. Simu no kogo to secretary bro mako kendo obiro direct kaka ibro yuda. Kopono nyalo dwaro namba mar direct line mara kogo simu to wabende wabiro mana miye kendo wabiro konyore. Kamano. Ageno ni bro kaw simu jawinjo amoro nyaneno amoro na winjo koywak ni samoro kigocho to ok kaw simu. Ageno ni bo kaw simu. En mana ni kan gi jatuo samoro ko kanyal kaw simu to ka an thuolo tabiro kaw simu. Erokamano daktari. Erokamano. Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano makende kuom bire chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono wang'iyo rem mag gok gik manyalo kelo gi kaka inyalo geng'gi kod bende kaka inyalo thiedhgi bende nitiere. To wach maduong' mwagodo kanyo ni kik ichak ruecha kikia gi mirwayo te matek idhir laktar molony mondo mi tim nonro koka fwenye ni chandruok en ang'o koka thieth makare. Ne Dr. Hamisi erokamano mathoth. Wamor kendo wa appreciate waduoko ni erokamano makende. Erokamano ahinya. Ne joneno mag chenro ni kamoro amora ma untiere iwinjo wechego ni gin gik mang'eny to tema tek mondo mine laktar aduoko ni erokamano makende kendo ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ne jogo picha mawa erokamano ahinya wantiere kodgi e studio ka ne jogo mochung' ne duol kachiel kod taya erokamano mathoth. Ne director na Bob erokamano ahinya Bob Wafula kachiel kod producer na Perpetua Okoth erokamano ahinya Nyameja. Ani luonga ni Ruth Otieno ka wacho ni ngima en mwandu oriti masa.
Thank you.